uwuor wacho ni nitie joma ok oyie tiyo kendo ok oyie keto chike e ndara. Thank you. Mokwongo, wakete maler ni kiwuoyo kuom mibadhi. Mibadhi ok en gima is domiciled. Ma ng'ato do wachi ni NTSA ema nitiere mibadhi. Kata kaka nochiw ranking, ne waonge top 10, kata nowache interior and all that. Mibadhi is a sin problem. Mibadhi king'iye maber en richo, which is domicile everywhere. Kamora mora nitiere mibadhi. Lakini king'iyo ibiro yudo ni agencies madilgi jok manyalo luongo ni hustlers. Matin gi interact gi dhano man piny ng'enyne ibiro yudo ka ibiro luongi nying-gi nikech adieri gidilgi gi ji koni gi koni. Kuom ranyisi kikawo NTSA gi tich motimo, jok mo interact go, or interact gi derepe, or interact gi manaimbni, or interact gi japiko, compare gi agencies machalo kaka Kenya for instance, maka deal gi jok ma contractors ma deal gi billions. Okay, that aside, nikech mibadhi to is all over. En gima nyaka wakedgo mokwongo kaka gospel engineer, kaka ng'ama jayalo, to okwongo wachako kode gi weche mag chuny. Ni en richo, walokre, waayie. Kaduogo ki sirkal, to koro nyaka wati gi chike kod regulations manyalo thiro nya mar gigo. Weya wach niya, king'iyo e apaya, rito apaya, rito weche, thiro weche mag masirni e apaya, one kod chain of things manyaka wang'i. King'iyo pillar beach mag road safety kaluwore gi the UN decade of action, achiel kuomgi ma contribute to that ma NTSA deal kod pillars abich gi, to ma deal ga ahinya en gima luongo ni safer vehicles. Monda mane momiyo watimo nonruok mar geche, inspection mag geche, mondo wang'e ni geche maringe yorwa gi becho. Nitie colleague nambe ma deal gi safety audit, mang'iyo ni wang'a yore gi bende gibedo designed makare, gin gi signages and all that, markings bende ni kare. Kaeto wan gi gimiluongo ma very important makanye nyau osebiri ahinya mwaluongo ni enforcement. Ma bende mano momiyo ni winjo ka mbaka gore ni mondo duoke ntisa ang'owa e wang'a yo, mondo wadwa ti complementarily, wadwa ti kanyakla, wanyuak tich kanyakla gi police. Nikech ang'o, police ema nigi chik matimo enforcement, en mobiro chungo gari. To ane inspector mano inspect gari. Magari ni ka oken kare, to an inspector, ane mang'e ni gari ni ok ne kare, onge gi inspection, onge gi road service license, by even having a look at it, ang'eyo ni tires mage, the threads are worn out, I can quickly inspect the vehicle. Koro kama nyawo osebede matin en enforcement. Ok ni ji ok ng'eny, jo Kenya ka jo mariek mokadho, emomiyo ineno ka ji riek Kenya ka maber, to en koro behavior change nyaka wakibedgo. Mar bedo luoro chike e wang'a yore, kaeto nyaka wati kanyakla. Momiyo wacho ni road safety is a shared responsibility. Nikech ang'o, driver inyalo bedo gi gachi maber, ini riemba kama ondiki, iwuok Maimayu piny kacha, ichiko Suswa, iriembo below 70. To ng'ato to samoro osemadho gire moro, obiro wang'a yo, oriembo ng'we aere tete, moko ng'i. Ibiro yudo ka iyudorie collateral damage, gima ne ok owinjore timruok nade ebedi. Emomiyo wacho ni road safety is a shared responsibility. Wabiro chayo samoro enforcement officers, jibiro bedo piyo wacho ni siamo ni polise ok tim gimoro, jo NTSA okawo mana gik moko mosoyo to onge gima utimo. To wigi wil niya, gino gogo gine ma gigolo, to gine ma gimiyo Biblia ni kik terwa temruok to warwa ng'o e kethruok. Yani gine ma gichako gitemo jo polise kata jo enforcers etimo gi. Koro waduto te nyaka watim our part. Emomiyo wacho ni road safety
is a shared responsibility. Majatielo nyaka tim tije. Japiku, jandiga, jangwari, ng'ato ka ng'ato nyaka tim korka kore. Okay. Unguru weche ka duogi